kar chuny jaluo. Weche manyien gi Collins Okaka. Jatend piny Kenya William Ruto koni sekta mar lupo nyaka kel lokruok e ngima jodak ma aluora mar Nam Lolwe ka koro kokalo chenro mag bero chumi mag nembe. E chenro mar piedho commissioners mag duol mar IEBC kokalo nyim od bura mamalo koro igeno ni biro chakore ayanga odiechieng' makiny. Jotelo mawuok e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi familia mag jopuonjre ariyo mag sikunde sekondar manyocha ne onegi magalagala e sub county Mayala oyudo ratichgi. Kamora mora mitinya kono mga juang arwakini machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto koni sirikal mare biro timo duto manyalore mar neno ni sekta mar lupo kelo lokruok e ngima jodak ma gin jolupo e aluora mar Nam Lolwe kokalo chenro mag bero chumi mag nembe. Ruto mane loso kini ma bende no lora yanga romo marango kaka inyalo bero sekta mar chumi mag nam ma osebedo kadhi nyime mbalariany ma Tom Mboya kaunti ma Homa Bay. Okoni sekta mar lupo rwako omenda makore lachi uchumi mar piny Kenya maonge kaka inyalo jwang'e. Bende Ruto jiwo tend dho wedhe mondo mi one kaka ginyalo biro kanyakla kokalo e riwruoge mag saga mondo mi giyude kata gibere sekta no mar lupo ni mar ka ginywako lwedo eka bende ginyalo neno lokruok mabiro kokalo chenro magitayo mag lupo. I am informed by Joho and his team that they will complete the process of training and transitioning the BMUs into cooperatives and economic units by July this year. It is the base upon which we are going to build the growth of the blue economy and the fishing sector. That was number one. As we organized these beach management units, it became necessary for us to empower them, to give them some resources so that they can begin to organize themselves. So far, we have already given grants to the BMUs that we have organized amounting to 3.2 billion shillings. Ruto bende koro koni sirikal mamalo ka konjore kod mago ma counties biro neno ni gibero dho wedhe mopogore ma yudore aluora mag Nam Lolwe ka bende sani okoni nitiere omenda moseket thenge ne chenro ma kamano. We have also finished the fish landing site in Sori here in Migori. That is complete, and I have instructed Joho to work with the governor so that we can hand it over in the next few days. The model is that the fish community there, the fisher folk, the BMUs, the cooperatives that have been set up, work with the county government. We have committed 1.5 billion shillings and we have the money to be able to build the 9 fish landing sites along the Lake Victoria shores. Nyandiwa, Mainuga, Wakula. So we have 3 fish landing sites and we are committing 450 million shillings to build those 3 here in Homa Bay County. Kamati mar od bura mamalo mochung'ne weche mag chike kod ratiro mano JLAC koro odiechieng' makinyi dhi chako ayanga chenro mar goyo kogno apisas kata jokanyo mag duol manyien mar IEBC manyocha ne owal ma gimoting'o koda ka jakom manyien kaachiel kod commissioners auchiel mag duolno ma en kaluwore kod ler mochiw kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ma bende kata kamati no ma hotel mar JLAC no motel ye kod George Murugara wacho ni chenro makamano keno ni biro chakore kiny kaluwore kod ng'eto manyochiw kod do odiechieng' manyoro ma bende nyochiwo thuolo makamano mondo oyudhi nyime kata odoko ni do nyoko ni bang' piedho commissioners go chenro mar chamo mumato biro rito matin ka rito mondo mi winji bura manyocha ne omaki kod jo Kenya moko ariyo ma bende ne okoni noka gimor kod kaka nota chenro makamano kano kalo e bwo aput manotelie kod Nelson Makanda. Board mochung'ne chiwo lessons kod tayo tuke mag opunda e pacho kaende BCLB koro lando chike manyien mibiro lu gi ute fwambo kod keyo duto e pacho kaindi. BCLB oyango lendo duto mag tuke mag opunda ni nyaka kadhe lwetgi kapok opodhgi
kendo ketgi e bwo board marango weche mag sinema mano KFCB kapod okagidhi e yamo. E chike manyien go, BCLB bende olando ni onge lendo moramora mibiro keti machiegni kod sikunde kaachiel kod kuonde alam ka bende koro gikumo posters mibawo nyamburko kod kuonde magin alap mag tuke machwalo lendo maket kod mago. Seche gogo bende BCLB olero ni lendo mag tuke mag go punda bende ok dware e jogo ma humbgi lach midendo gi dho ngere ni celebrities, ka bende lendo maket kod mago mag go punda ibiro mana keti oboke diriyo kende e juma, to mana e it oboke ma lando weche mag tuke. Jotelo mawuok e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi familia mag jopuonjre ariyo manyocha ne oyud ka onegi yo magalagala oyudi ratechgi. MCA mogwel mano Cynthia Ndar kod Dorothy Oinga wacho ni okagimor kod yomyo ma osenenore nyaka ne jopuonjre go oyud ka owito ngimagi kata onegi yo magalagala mano chakruok mar jumani, ka koro bende giwacho ni obila pod ok osetimo kaka dwarore kaluwore kod kit nonro madhi nyime gi thuolo masani. Ne ler mathoth watudore kod George Amolo kowuok e kaunti ma Siaya. Nyocha onegi nyithindo ariyo, Gemiala kod Gemsagam. To gima mako dhowa gi polise wagi ni kata ng'ata achiel pok nomaki. Gimotimre gweng' ok inyal ka in polis adier madwa ng'eyo to kata mana chief ok inyal tieko kata ndalo ariyo kapok ing'eyo ni ng'ano ma jama fundu e gweng' kama nyotimo gini. Nyocha kanoneg mheshimiwa moro Nairobi koni ok notieko kata ndalo achiel kapok omak joma nonegi, nikech koro gineno ni ng'at joma gin jopesa titimo negi piyo, imanyo negi justice. Gima wawacho ni justice en mar ji te. Polis owuoge e station, chief owuoge office mondo gidhi e gweng' gimany jok matimo ne nyithindo manyiri mafundu. Mano kwayo mochiw gi jaod bura mogwele County Assembly ma Siaya nyadendi Cynthia Ndar makoro golo ng'ur mapek mokalo ka oywak ni timbe mag rocho ratiro ahinya to mag nyithindo manyiri medo mana jimbore to gima itimo e onge kata matin. Mokwongo Siaya County kae kende, gender based violence ma target nyithindo matindo is almost at 53%, atamalo 53. To gitenga mimake onge kata mana weche mag iye machon ma nyithindo makogi. Mano en ga gender based violence, because by the time minindo gi nyathi ma just 16, 15, 14 years en defilement mago jok monego tuwe. Wadwa neno ka jogo chope court. We want to see that case ing'iyo nyaka conclusion. Police nindo e tije to gima podwa medo wacho ka wasemo wang'i niya ni katek nigi to koro wabokawo gino wan kendwa nikech wan joma thago nyithinde gwengo wang'i. Wach ma otiel gi nyawadgi Dorothy Oinga mochung'ne rowere e od buch County Assembly ma Siaya. Wach manotimre game manonegi nyithindo matindo ne en wach malich ahinya. Wadwa luongo agencies mag security ma Siaya ni mondo gi come out mondo gi yud these perpetrators mondo ketgi iye mondo gima nyathi manyako obed moriti e county wa Siaya kae. Kokamano to wan kaka mon ma Siaya wabro wuok oko kendo wabro tiyo gi security agencies kaachiel gi the courts mondo perpetrators maendelea gi nego nyithiwa obed brought to books. Negi wacho wechegi koluwore gi nek jopuonjre ariyo kamoting'o japuonjre ma jahigni 18 mane obambi kaeto chuo negi yo mindhine chieng' wuok tich jumani, to kod machielo ma jahigni 17 ma bende ne omonj ma ochuo bambi kaeto negi yo nyamninia ka en bende nodhi skul chieng' tich ariyo jumani. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Waringo wadonjo e kaunti ma Migori kama warango weche mag motindo kod mago mag pur, kama iyudo ni migawo moro machung'ne weche mag pur kakonyore kod riwruok makelo kanyakla jopur duto e pacho kaendi mano Kenya National Farmers Federation koro ochako chenro mar pimo kit lowo kaachiel kod char mar lope ma jopur puro mar neno kaka inyalo ber lopego kod neno kaka bende ginyalo bedo kod keyo mabup. Ma en chenro ma bende nota kod migawno mar pur ilero kod nyawadwa Joe Juma kuki kaunti ma Migori. Migawo mar pur e kaunti ma Migori ka otendore riwruogno mar jopur ma ong'ere kaka Kenya National Federation of Farmers dhi nyime kod keto okenge mopogore opogore mar jiwo wechego mag pur e kaunti ma Migori. Sani migawoni mar pur ka otendore riwruogno mar jopur dhi nyime kod konyo jopur
e pimo lopegi mar ng'eyo kaka sid mar lopegi chalo nade mondo koro konygi e ng'eyo kit kothe ma ginyalo pidho kaachiel kod kata mbolea ma ginyalo tiyo godo. Director mochung' chenrogo mag pur e kaunti ma Migori Billy Nyagaya wanje pur mathoth osebedo ka tiyo kod mbolea kata kothe ma gin giwegi ma gidwaro to ok ging'eyo gima lope ma bende gipuro koro dwaro, gino mosemiyo keyo margi osebedo ka koro dok piny. Soil test ni kwasetimo biro miyowa rieko mondo wang'ego ni to puothewagi be gin gibeyo koso onego bed ni nitie gima medo machalo kaka organic fertilizer mondo wa improve productivity. Much acid in the soil also is a problem because most of our farmers has used DAP for a long time. So we discourage the use of DAP so far after getting the result, but we promote the use of NPK so that we can reduce the acid levels of the soil. Nyagaya wacho ni ka okalo kuom chenro mar pimo lowo, jopur biro ng'eyo kit mbolea monego gitigo kaachiel kod kata kothe mondo giyudi keyo maber. Wadhi ng'e ni puotheni ang'o manitiere gang'o ma lak e puotheni. Kwayudo ka gima lakno to wamanyo nutrients watimo nade wamedo. Kwayudo ka gi exceed nitiere koko watimo nade koko watimo gima iluongo ni soil amendment. Ma dhi konyogi mondo giyud yuto maber e kodhi ma gitimo nade ma gipidho. Jakom ma jopur e kaunti ma Migori, riwruogno mar Kenya National Federation of Farmers, Peter Chacha wacho ni jopur mathoth osebedo kod pek mar pimo lowo nikech nengo mamalo mar pimo lowo kaachiel kod kata nok mar jolony. Tutakaa kama vikundi tukubaliane vile tutaweza kusaidia, kwa sababu kuna wale wako kiwango cha chini wenye hawezi jimudu kutoa hiyo pesa. E okang' mane jopur koro lal mar kothegi e puothe, lal ma ikelo kod lokruok mar kolo kod midhiero mamoko, migawo mar pur e kaunti ma Migori bende kawo tenre kod rwakni mar jopur bende koro dhi nyime kod konyo jopur e kawo okumba mar kothegi mantie e puodho kaachiel kod kata mana okumba mar thieth mar jopur go giwegi. Ing'eni japur ka tuo ok nyal dhi e puodho. Koro mokwongo gidonjo mondo gikaw insurance mondo ngimagi obed maber. Wan gi insurance machielo miluongo ni crop insurance. Ma be watemo register farmers mantiere kuonde motuo kata kuonde man gi challenges mag climate change. Ne gembe gitem mondo gibed gang'o gimiluongo crop insurance. Tumejaribu kuhamasisha wakulima ili waweze kukata insurance Reki region wote kwa jumla, ili kila mtu aweze, mkulima ajisimamie, anaweza kuwa na shida ama amegonjeka, ili awe amejipanga kwa upande wa matibabu. Jopur moro mogana 174 mosendikore kod piny owacho mar kaunti ma Migori igeto e bwo chenroni. Ne Nyakalondo Maramogi kuke kaunti ma Migori, an Joe Juma. Gilipod mar Joe Juma kuke kaunti ma Migori kotenore kod weche mag pur bende makela giko mar mi weche manyien e yono mar dimba nyakoro mag Joan Katieko mag thund weche manakelo ni kaketo gi e yo machuok. Jatend piny Kenya William Ruto koni sekta mar lupo nyaka kel lokruok e ngima jodak e alwora mar Nam Lolwe kokalo e chenro mag bero chumi mag nembe. Chenro mar piedho commissioners mag duol mar IEBC igeno ni biro dhi nyime kochakore kiny e nyim od bura mamalo ka itayo kod kamati mochung' ne chenro makamano mar JLAC. Kod jotelo mawuok e kaunti ma Siaya koro jodwaro mondo mi familia mag jopuonjre ariyo mag sekondar manyocha ne onegi e yo magalagala chakruok mar jumani oyud ratichgi. Kochopo saa 8:09 tudri kedo kodwa ne weche manyien e yo machuok, saa 10 kaka pile weche manyien e yono madimba. Oriti masani nyaka kiny 12 kugwen korado kendo yamo. Nyinga Collins Okaka. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo.